E weche tuke ne riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka FKF ne obago tiegruok ne coaches maromo 30 e kaunti ma Siaya. Tiegruok manotim e bwo jumbe 2. Coaches go manoyudo tiegruok mar CAF D ne ogole kuonde chung'o buche 6 e kaunti no. Kanowuoyo tok tieko tiegruok makamano e skul primar ma Karapol, jagoro mar branch ma Siaya William Ochieng nosingo machwalo dongruok e tuk adhula e kor gwenge, ka bende nokwayo jokanyo e sekta mag adhula mondo riwre gi FKF e gero mich mar rowere. Tiegruok makamano notaa gi Johannes Oduro Kumu, ma bende nojiwo tiegruok mag coaches e kor gwenge, gino mabiro neno ni dongruok obedo. Duong' miluongo National Office motelne gi Ker Hussein kiluwe gi Mariga, wago erokamano maduong'. Moloyo to wago erokamano nikech coaches mosebiro ka osebedo ka nika wige 2 gitemo yore te mondo gikony nyithindwa osud mbele. Wakwayo coaches manwoko mapok otrain gimany yo kaka wanyalo tiyo kamoro achiel mondo gibede gi train. Nitie tiego nyathi kalure kod ineno, but sani king'iye tinwang' ka mpira olokore. Ok en mpira manigoyo machon cha. Mpira sani nitiere science mang'eny. Klas ni okonya ahinya nikech nitiere gik moko manang'eyo, but nitiere gik moko bende manakia. Koro gik manakiago, facilitators, the instructors, mano Mr. Johannes kod Mr. Ondula, okonyo ahinya kuom ng'eyo kaka football itugo. Jomanyiri bende mondo gimed biro wabed kamoro achiel, nikech kaneno gini gi mbele kai, wan jomanyiri wabedo gi faida sana moloyo jomachuo, nikech ka jomachuo ging'eny, then ka chance no biro taneno ka nyiri ema boyude mokwongo.